to koro ka koro rombu no lwar e Lwanda Kevin koro wacho ni what next uchano ang'o bang' mani nikech un bende nyaka koro utiegru nyaka udhi e subtende gi mar mondo muyud tiegruok makare mar mondo muyud lesen koro chal nade bang' mano nikech ka koro siyo jata chenro pok owinjo weyo makare koro uchano dok kendo koso iwacho ne Kenya ka koki kedo kawuono kini ni kedi kiny to koro kapok ikedo riwri gi joma pod kedo koro nikech wasebedo e ndara sani koro dhi wigi adek wasetero petitions magwa parliament mamarwa manobedo received gi Dr. Nyikal ma en mbunge ma Sema then wasechako engage pod warito feedback wasechako engage Senator Keo Mtata mondo mi okonywa odhi konywa e draft statement ka Senate ya recess idhi tere Senate House nikech en Senate kata od bura mamalo ema nyalo summon jatelo mar thieth en Duale nikech wan otamore miyo waite waseluonge waseketo appointments mang'eny okadho wakanda kamano matieni kata en bong'eyo ni notimo gima rach nikech kana ok itimo gima rach king'e ni timo gima ber onego you must be accountable for your action to koro kiluoro joma nigole tich to biro iri mondo inyisgi anen to koro what is the way forward nikech ok inyal gola e tich asetiyo gi over 70,000 ok inyisa gimoro amora ok idwa bedo koda piny gima thin mogik mane nyalo timonwa en bedo kodwa piny nyiso kata ni mos makosa notimore kama lakini kama e kaka wadwaro ni wadhi mbele mago pok otimo koro wadhi timo statement oluonge e Senate oluonge kata bunge mondo mi owachnwa anena ni to bedo nade then podwa consult gi podwa lobby joma moko mach bende chiegni gi ker mondo mi ka wanyalo yudo audience gi ker nikech ker en osiepe youth jiyudhi mondo wabi water ywakwa kuno then kwanyalo romo gi jotelo mamoko bende alafu wase engage bende union marwa mar nurses pod warito mondo mi gimiwa odiochieng' wadwaro kodgi waromo kodgi ing'eyo nitiere teke riwruok ka union bende ning'ewa joma kama gini ng'ewa mano dhi konyowa maber mondo mi walol wenyni kanyakla to bende neno ka union osebedo ka